Machiegni nyakono Mgajwang' erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Wadhi mbele gi weche manyien. Jodak ma Nyachenge mayudre South Mugirango e kaunti ma Kisii nodino apaya ma Kisii Sibania kuom seche ka gikwedo chal marach mar arita e gwengego. Jodak go mane nigi ich wang' nodino apayano matudo kaunti ma Kisii kod Migori kuom seche bura tok achije moko ariyo mag nek ne owe thuolo kod obila. Gisingo mar dhi mbele gi dino apayano kuom juma achiel mangima nyaka kaw okang' mar chik ne achijego. Nahuzunika sana, mtoto wangu aliwawa, ilikuwa 26 mwezi wa 11. Niliitwa asubuhi na mapema saa 12 kuitwa ati mtoto amekufa. Niko na huzuni sana. Naomba Silvanus Osoro atusaidie, jua watu wamefunguliwa wako nje. Our friends were killed. No justice. All we demand is justice. Walipelekwa mpaka Nyamarambe, DCC yani CID walikuja wakawachukua. Wakati waliwachukua wakawapeleka Nyamarambe. Tumeshika mili, after one week wametolewa. Tunataka tujue DPP wa Etago na magistrate wa Etago, kwa nini walitoa watu wakatoka nje? Watu waliuawa kinyama, ndugu yangu, na watu venye waliuawa, ukiangalia msee venye alipigwa, alipigwa vibaya sana. Sisi tukajua kwamba amechukua fingerprints kwa sababu walikunywa pombe huko, hizo fingerprints zikapatikana, watu wakaenda wakashikwa wakaletwa. Saa hii hao watu wameanza kusema ati hakuna evidence ya kuhakikisha ati hao watu sasa wameachiliwa warudi nyumbani. Tumesema hivi, nasema hivi, nasema hivi, ninasema hivi, ninaomba hivi, tunataka haki yetu.